irite maber to nitiere jomoko e familia kendo koro kelo gwenyruok. Ere kaka familia kanyakla kod wede nyalo biro makonye nyathi mantiere gi ng'ol mar obwongo? Familia gi wede mantiere gi nyithindogi onego bed ni imiyogi puonj. Onego bed ni imiyogi puonj mondo giyud kaka ginyalo konyo nyithindogi. Nikech wan koro watiyo tichwa kaka jopuonj e skul. Kendo wabedo kodgi e skul. Lakini nyathi kodok ot, tiyudo ka janyuol ok tim kaka ne itimo. Janyuol ok luw chenro malong'o mondo mi okony godo nyathini. Koro kelo shida, ka en e skul to en maber. Kodok e ot to nyathi chak dok chien. Koro mondo mi ochak o pick up bedo matek kabisa. Koro dwaro kata mana ni jonyuol opuonj kata mana therapy activities. Kech nitiere seche moko ma nyathi nyalo obukora buka en iye wanga wanga samoero. Ok inyal ng'eyo ni tang'o ma odhi timo next. Koro iye seche moko wang' ogo gik moko kata en owuon onyalo gore mohinyre. Iyudo ka moko pamore ama seche moko nyalo to gik moko e ot nikech ich wang'. Kamano kaka ogolo mirimbe. Goyo gik moko no. Ama onyalo ywak kabisa. Koro nego jonyuol gi mondo puonjgi ni to sama ogo gik moko ni ere gima onego bed natimo mondo odog chien. Iwinjo. Koro jonyuol onego bed ni miyo kata mana ipuonjo therapy activities go miyo nyathi seche moko kata ka ne en hyper to odok piny. Kata ka no ywak to odok piny. Koro onego bed ni ipuonjogi itiegogi maber nikech seche moko imoko ok wuo. Koro yo monyalo dwaro godo gimoro en ywak. To en ywak moro ma kata intiere 200 meters tinyalo winjo. Nyathi ywak nikech gimodwaro no to ok onyal wacho ni an gini endi ema adwaro. Ing'eni ewi mae bende aneno kiwacho ni chiemo ma gichamo ahinya ahinya nitiere kaka biro miyo obed hyper kaka iwacho, biro miyo obed mokwe. E chiemo kendie weche mag awinjo ni chiemo manigi sukari mang'eny